Homa Bay TV is covering your views in each and every village, each and every town. And today we are in Oyugis town. To one gijotelo. Uriyo nadi? Mario maber. Uriyo nadi jalo? Wario maber. Ero kamano. Ko wachako gi nyinga komonde. Aluore Maxi Chingo Kal. Anja Kodera. Kodera. To in? An giluonga ni Willis Omondi. Willis Omondi. Yeah. Ero kamano. Penjo mokwongo. Sani nitiere mpango mar ng'anyo Azimio la Umoja. Je Azimio? Azimio chunye. Chunye. To in? Ana Azimio. In Azimio. Wuon. Sani nitiere ng'anyo mipango to ng'anyo dhi bedo mapek kabisa. Buyie gi ng'anyo ni. Ng'anyo ne mori to kama be kata tadik do be kata kindi wachake. To amoka. Nikech waol wadenyo. Nikech nego wa kama otiye ka waneno matek kamano. Kamano. In Jatelo wan wadwaro mana ng'anyo no nikech sani piny tek fuel beche ni malo ma ok wanyal. To chikwa wach fuel to fuel ok wane. Tangi lile mobiro e port ni iwacho ni fuel. Wan wadwaro ng'anyo. Kata Raila luonge mana kawuono ni. Jatelo wan wabiro.